Das, koro warwako ute nyikwa joka nyanam kamora mora mintiere chope school primary mar Victoria kiny kata ambe abiro kono kiny abro chopo kanyo ngini nuneno kwa chamo kek ka nyoro nikech koro wasechopo higa achiel lakini nwaneno ni mondo watimnu maber wakelnu weche mag thieth ibro ngi lak ibro ngi wang ibro ngi corona chanjo bro bet kanyo yende bro pidho koro kiny wanere kanyo Victoria kamano samora bro kelo nurech moko mabe Nairobi ka indio kinyang'eyo samoro wang waro mkuru bro gombaka kwa kanyo ni gavana machon ma Nairobi Kidero ne ochiwo nende e doho mamalo ma Homa Bay bura ma omake ko pingo nyiero mar gavana mar county no men Gladys Wanga e nyiero manobagi tarik 9 dwe mar 8 higa montiere ni Kidero mane olaro kom mar gavana yo ma Homa Bay ma ok otiyo gi duond bura mora ne ogolo nende e nyim jang'ad buche Justice Roslyn Aburili onyiso do ni yiero mar kom gavana ma Homa Bay ne okwaki kod chochni mane omone yudo loch Kidero ma en janeno mar 13 mochiwo nende burano owacho ni agents mage ne otam donjo e tesende mag luto ombulu ka form 37A bendo okone do ni noloki e kuonde luto ombulu moko gwenge ma Kidero ywaknegi gin kaka ma Suba South, Suba North kod Karachuonyo bende. According to him, yes, were the correct results, not the ones which he was forced to sign. The result is only valid if it is signed. Were they signed? He signed, but the agents did not sign. So, according to me, the results that he finally presented were not valid. The correct results were thrown, incorrect results were entered. Those incorrect results ended at the police station, but due to the discussion with the returning officer, they wrote new forms which were not witnessed by agents, and that's what was taken into account. But it shouldn't have been taken into account at all because they are not the results